Nyako Ramogi juang dakika ena pargabich tok sadek mar okinyi kamoro amora ma intiere okinyi makawuono mana kaka ineno wadonjo e kidieny mar mbaka oromo. Odiochieng' makawuono mbaka oromo biro bedo kod kidienje ariyo kaka pile. Kidieny mokwongo en chal mar fwambo kama bang'e to biro bedo piny wagoyo mbaka kod rowere. Gino mwatimo chieng' tich abich ka chieng' tich abich e chenro mar mbaka oromo. Wagoyo mbaka kod rawere mbaka mabende mulo ngima rowere manitiere pachoka. Kata kamano antiere kae okuongo mondi mar mondo ami chal mar fwambo weche mopogore opogore matimore pacho kae, weche manyien mibiro neno e weche manyien duto mag odiochieng' makawuono. Akawachaka yanga chal mar fwambo kinyi makawuono. Odiochieng' makawuono duond bura mar UDA motelne kanyo kod jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka bago romo margi mano mar National Governing Council mabende biro bedo ka timore e kar romo ma Bomas of Kenya mano buore Nairobi ka. Romo makamano igeno nego beni chakore okinyi makawuono mano sadek mar okinyi. Ka bende igeno ni romo makamani biro telne kod jatend piny Kenya William Ruto mabende biro bedo kacha en jatend duond burano mar UDA. Jalupne Rigathi Gachagua bende igeno ni biro bedo e romo makamano mano romo mar National Governing Council mar duond bura mar UDA. Jofwambo magwa biro bedo ka chopo e kar romo mar Bomas kanyo mar mondo mi wameny ni aneto ni enang'o mabende biro bedo ka wachore e romo no mar UDA National Governing Council odiochieng' makawuono. Kopogore kod mano wadhi aneni to odiochieng' makawuono governors mabende noyier kod riwruok mar siasa mano mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance odiochieng' makawuono gibiro bedo kod romo margi ka dho wath nam chumbi mano e county ma Mombasa. Mago governors mabende sani nitiere e kom kaka governors motelo ne counties mopogore opogore to noyiergi e buo mabula mano mar riwruok mar siasa mar Azimio la Umoja. Kawuono gintiere romo margi mano romo mabende luongo kanyo ni consultative meeting biro bedo e county ma Mombasa odiochieng' makawuono. Jofwambo magwa mayudore e county ma Mombasa kono biro bedo kwa tudore kodgi mar mondo mi wang'e ane ni to enang'o ma governors biro bedo ka lose ahinya to e romo margi manitiere odiochieng' makawuono e county ma Mombasa. Ka wadhi mbele mana mapiyo piyo odiochieng' makawuono bende jatend jotije mago mag piny owacho odiochieng' makawuono biro bedo ka romo kod jotelo ma ochung'ne duol marango kaka obila tiyo mano National Police Service. Odiochieng' makawuono jatend jotije biro bedo ka romo kod National Police Service mano Kenya School of Government mayudore Lower Kabete campus mano buore Nairobi ka. Ang'eni romo makamano biro bedo ka mulo gik mopogore opogore ahinya to mago motudore kod ngima mag obila manitiere pachoka. Wang'eni obila gin achiel kuom jogo matiyo ne jopiny. Emomiyo romo makamano bende biro bedo ka timore en romo mabiro bedo kwa keloni kata wabiro bedo kwa luonu machiegni mar mondo mi wabwa nyisi ni to enang'o maponono gibiro bedo ka gitwake kod jotelo mag obila odiochieng' makawuono. Ka wadhi mbele mana mapiyo piyo weche mabende waluonu e county ma Siaya otudore kod nok mar arita mano nok mar arita mabende nyaka sani koro jogo modaka e ward mano mar South East Alego ward mayudore kar chung' od bura mar Alego Usonga e county ma Siaya. Odiochieng' makawuono nitiere kuro ng'ur makoni kod kocha mabende osebedo ka wachore ni nitiere nok mar arita ahinya to e alwora no mano mar South East Alego ward mano but osuptal mayudore e kar chung' od bura mano mar Alego Usonga Sub-County Hospital. Jofwambo magwa mayudore county ma Siaya odiochieng' makawuono biro bedo ka menyonwa kata ng'isowa ni to enang'o matimore to ponono jogo mochung'ne arita e gwengego osetimo ang'o mar jiwo chal mar arita e gwenge makono. Ka wadhi mana mapiyo piyo county ma Migori gino mabende iluonwa machiegni odiochieng' makawuono kata gino mabende wabiro bedo kwa menyoni e county ma Migori odiochieng' makawuono otudore kod kaka itemo ked kod landruok mar tuo mar ayaki kata landruok mag kute mag ayaki. Ka bende nyaka sani osechak ket piny okenge mopogore opogore minyalo kony e geng'o godo landruok mag kute mag ayaki mano moting'o tiyo kod raboyunga jogo maponono onge kod tuo mar ayaki otiyo kod yedhego mabende iluongo kanyo ni PrEP kachiel kod jogo maponono nitiere kod kute mag ayaki ere kaka inyalo jiwgi mar mondo mi gimed muonyo yedhe mondo giduok piny nyalo mar keyo tuo makamano
kuwuoke ng'at moro kadhi nyaka ng'at machielo. Mane wach mabende ibiro bed ka iluonwa machiegni county ma Migori. Gino mabende iluongo kanyo ni behavior change as a key model in the fight against HIV. Mage weche mabende jolony biro bedo ka twake ahinya kod jogo mathoro bedo machiegni kod jotuo mar kute mag ayaki mar mondo mi gine kaka inyalo thir kata inyalo duok piny landruok mag kute mag ayaki. Kopogore kod mano wach machielo mabende waluno odiochieng' ma kawuono e county ma Homa Bay. E county ma Homa Bay, jolupo mabende yudore e chula Maremba, mano e county ma Homa Bay, osebedo ka ywak ewi nok mar arita margi. Ahinya te kinde ma gidhi lupo ka giwacho ni ponono nitiere jogo maliwogi to nyalo bedo ni monjogi e kinde ma gidhi lupo e nam kanyo. Mane gino ma jafwambo marwa e county ma Homa Bay, Ali Abich, biro bedo ka luno machiegni mar mondo mi one aneyo makare kaka inyalo duok piny nok mar arita mano e chula Maremba. Nok mar arita mabende jolupo mathoth osebedo ka ywago mar mondo mi sirikal one ane ni ginyalo timang'o mar duoko arita makare ahinya to ne jo lupo mabende dhi lupo ka gintiere e chula Maremba. Nyakore Ramogi Juang, watieko chal mar fwambo gi kanyo. Kata kamano, weche mathoth to podi waluonu e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono jambetre ma pinyno mar France mane pacho kae odiochieng' ma kawuono biro bedo ka limo od thieth mano mar Migosi Level 4 Hospital mar mondo mi giyangane kaka omenda magisebedo ka gichwalo mar gedo mar osuptalno. Nyaka sani omenda makamano osetiyo kose oyo. Nyaka sani koro osuptalno mar Migosi Level 4 Hospital osebed ka igere kowuok e sirikal mano kowuok e omenda mawuok e sirikal mamalo kaachiel kod omenda mawuok e pinje maoko. Mane momiyo jambetre mar pinyno mar France biro bedo ka limo od thieth mar Migosi Level 4 Hospital mar ayango ni ponono gedo makamano osechopo kama chalo nade. Nyakore Ramogi Juang, magi weche mabende waluonu odiochieng' ma kawuono, weche matimore e counties magwa kaachiel kod weche matimore e sirikal mamalo duto. Ibiro bedo kod geno ni biro neno kuku kaachiel kod tiendgi e weche manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Kata kamano Nyakore Ramogi Juang, kata bedo ni watieko chal mar fwambo gi kanyo, koka wadwa bedo piny wagoyo mbaka e chenro mar mbaka oromo odiochieng' ma kawuono. Mana kaka asenyisi, chieng' tich abich ka chieng' tich abich wagoyo mbaka kod rawere mabende aneno kosedonjo e studio kae okinyi ma kawuono. Aka bende mbaka mabende wadwa goyo, bende in thuolo gi janyuolni, in kaka rawera. Mbaka mane minyalo goyo kod janyuol to mbaka mane ma ok inyal goyo kod janyuol. Omiyo kete mane Ramogi TV wabro mi thuolo mar in kaka janyuol bende inyalo gonwa simu inyiswa ni intiere kod tudruok mane kod nyathini. Mbaka makamano wabro bedo kwa goyo kod nyawadwa Sharon Ong'ao mabende wabro bedo kwa tayo godo twak odiochieng' ma kawuono achiel kachiel. Kik idhi mabor.